Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Eri achiel kachiel mabende mulungi mane kachiel koraka ngima jabathi kachiel koraka tiji mitiyo e yorego eko mopogore opogore e pile ka pile. Bende nyalo yudo wakanyo kokalo mbui magwa mopogore opogore kamoting'o mano machopo okare ne oganda e pacho kaeri. Bende mae koro to dhi miyo chenro mag dongruoge mag counties dhi chako tiyo e yono ma owinjore kaluwore ni chikno koro luwore ni parono eko koro to kal kendo koro to en mano mabende koro to keto fwambo moro e pacho kaeri mano e oito boke moro mar od fwambo moro e pacho kaeri en mano mabende osebedo kamako dho oganda kaluwore koda ka kit headlines mosebedi ka indiko kama bende koro to iwacho ni osebedo ka dhi direct kata dongruoge ochopo kare ne oganda duto ma pacho kaeri. Mago wechego eko mabende nowachi koda ka Laktar William Ruto mabende ne jatend piny Kenya e pacho kaeri kotene koda ka wechego eko ma osebedi ka indiko e ito boke noero mano mar The Standard. Mago wechego eko kaeri mar neno ni giwuok oko kaeri mar neno ni giwuok oko kendo gibago ng'anyo kata gitimo kendo gibago ng'anyo kata gitimo gino miluongo ni rapar magiparo gino miluongo ni rapar magiparo godo jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo godo jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo mag Gen Z. E seche nogo to tend obila ma pacho kaeri achiel koda ka hoala e pacho kaeri kendo gikelo choch achiel koda ka hoala e pacho kaeri kendo gikelo chochni e wechego eko mag arita kwe. Jatelono eko bende koro to owacho kanyo ni obila kinyno tim tichgi kendo gibiro neno ni gikelo kwe mowinjore e pacho kaeri kendo gibiro neno kanyo ni girito chik ma ok gikalo ne ng'ato kata gikawo gitiyo marach koda ka teko margi gino ma osebedo ka kelo thoe mopogore opogore e pacho kaeri. Kata kamano riwruoge mopogore opogore e pacho kata kamano riwruoge mopogore opogore e pacho kaeri pod medo mana kwayo oganda ma pacho ka mondo mi oneni okelo kwe makende kendo neni kata ka kiny giwuok oko mar bago romo makamano ka gitimo rapar ne jogo eko manosewito ngimagi to gikelo kwe makende kendo gitime e yono mamuol ma onge koda ka ng'ikruok moro amora. Mago gin wechego eko mabende waluoni amora. Mago gin wechego eko mabende waluoni kendo wang'iyo kanyo odiochieng'no makiny kaka kendo wang'iyo kanyo odiochieng'no makiny kaka kiny nochale pacho kaeri sama kama kiny ne wang'e ka kiny nochale pacho kaeri sama kama kiny ne wang'e kaka bombe mopogore opogore kiny ne romo no eko nochal ka kiny no bed mano. Gin wechego eko mabende koro to duoko mana chien piny Kenya e chenro mag dongruoge kendo duoko chien piny Kenya e wechego eko mag uchumi ma pacho kaeri. Kata kamano wageno kanyo ni kiny ane kwe makende bedi kendo kiny ne wane. E seche nogo bende oganda go eko ahinya mago makelo ne ratich oganda e pacho kaeri bende koro to ywago ratiro ne jogo duto mane oseyudo hinyruok kendo olalo mwandugi mano kokalo kuom ng'anyo ma osebedi kichano e pacho kaeri kachiel koda ka familia jogo mabende osebedo ka wito ngimagi e ng'anyo makamano. Giywago ratiro mondo mi oganda gi eki koro to ochul kaluwore koda ka singo manoketi koda ka piny owacho. Wechego manowachi koda ka Laktar William Ruto mabende nowacho kanyo ni piny owacho mare oikore malich mokalo mar biro wuok oko kendo neno ni oganda makamago koro to oyudo kony kowuok kuom piny owacho. Kata ka wabedo ni jotelo mamoko to osebedo ka kwedo chenro makamano. E weche mamoko eni jatend kata jalup jatend ogai mana duono buch siasa mar Jubilee mano migosi Fred Okengo Matiang'i sani koro to owuok oko kendo awacho ni nitiere ka koro to moko kuom jotelo manie piny owacho sani chano mar biro neno ni giloko chik kata gichoro nyime kinde kata ndamo kata igni ma onego beni koro to ng'ato bedo e ker e pacho kaeri. Migosi Fred Okengo Matiang'i koro to wacho ne oganda ma pacho ka mondo mi obed motang' e kinde ma gidhi e yiero mano e higa mar 2027 kendo gineni koro to giyiero jotelo go eko mabende koro to nyalo neno ni oluwore koda ka chikego ma pacho ka. Migosi Fred Okengo Matiang'i koro to wacho ni jotelo moko e pacho ka chano mar neno ni ka gisebi giduoko Laktar William Ruto
ondamo mare mar ariyo mar bedo ker e pacho kaeri, to gibiro loko chike ma pacho kaeri mabiro miyo Ruto teko mar neno ni omedo bedo e telo, kata gibiro timo gino miluongo ni choro nyime presidential term limit e pacho kaeri. Mago weche go manowach koda Laktar Fred Okengo Matiang'i, mabende koro to medo seyo malich mokalo piny owacho mar Kenya Kwanza motelie koda Laktar William Ruto mowacho ni onge dongruok ma gisekelo kendo ningo koro to ogolgi oko, kata neni obiro go ombulu mar gologi oko e yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. Maeri kaka ne jatelo noloso. Mushika siku hiyo ampeleke kule Uganda, he will not be alive to be president in Uganda. Sisi rais wetu Mzee Moi alionyesha ukarimu, akasema tuweke amani, tutatue haya maneno, msiende kuumizana pale. Akasaidika, akakuwa rais. Sasa ako rais pale. Sasa yeye ndiye anafanyia aibu wakili wetu ambaye anaheshimika ulimwenguni, Martha Karua, kumfanya kama mhalifu kwa airport, kumshika, kumnyang'anya simu like a common criminal. Primitive. Hii ni kitu hatuwezi kukubali. Na wale ndugu zetu tuwaambie hivi. Nyinyi mnajua kuna mtu ambaye anaongoza nchi milele na milele. Wataondoka siku moja. Wataondoka siku moja. Mimi nakubaliana na huyo ndugu yangu, wataenda nyumbani, wataondoka siku moja. Hawezi kudhulumu watu, kufanyia watu namna hii. Na sisi wananchi wa Kenya, hiyo ni kitendo ambayo sisi tunasema hatuwezi kukubali, na tunawaeleza wakuu wa serikali yetu wachukue hatua ya kidiplomasia ya kuzungumza na serikali hizi zingine za East African Community, kutoa heshima kwa wananchi wetu na viongozi wetu. Na sisi tuko tayari, tunaheshimu wengine. Wakenya hawana shida na mtu yeyote. Sisi tunataka kuishi kwa amani, tufanye biashara. Tukitaka kwenda Uganda tufanye biashara turudi, tuende Tanzania tufanye biashara turudi bila shida. Lakini serikali ndio inataka kuleta uhalifu. Lakini nimalizie kwa kuwapea very simple advice, my sisters and brothers hapa Kuria. Ukiona watu wanafanya namna hii, alafu mwaka ujao muwapigie kura warudi huko, hawa watu wataelekea kutoa even term limits, waanze kufanya uhasama kama huo unafanywa kwa hiyo serikali. Kwa hivyo we are in danger. Mufikirie tukienda kupiga kura, msifikirie tunaenda kupiga kura eti hivi. We are fighting for the soul of our democracy and our country. Hawa vile wanaonekana wakianza hii maneno, wanaanza kufanya kukamata watu usiku, kuwapeleka huko, uhasama huu utaendelea. You know, people who can tolerate this kind of inhuman behavior, what is the limit going to be? Kwa hivyo ninawaomba tafadhali, tufikirie sana wakati tunaenda kwa ballot box next year, that the problems we are having are not just about domestic issues. We are going to a new era of oppressive leadership in the East African region. And we should never, ever, as a country, contribute to that kind of management. We are democratic, sisi. Tunapiga kura, tunachagua viongozi wetu, na tunatoa uhuru. Na Mano migosi Fred Okengo Matiang'i mabende koro to aneloso kanyo kotendore koro kawicho go mag telo maricho mawacho ni osebedo kadhi nyime e pacho kaeri. Jatend jolweny mano e piny mar Uganda mano General Muhoozi Kainerugaba mabende en kanyo wuod ker mar pinyno mano migosi Museveni. Koro to wuok oko tumuso koro ka jotelo moko e pacho kaeri tanya jotelo go manie kweth makwedo piny owacho mabende koro to noseyo malich mokalo wuongi kata ker mar piny Uganda migosi Museveni kuom ne tamo Mikai Martha Karua mabende en achiel kuom okinde mano ne migosi Kiza Besige pinyno ero mar Uganda donjo e pinyno. Magi duto timore banka Mikai Martha Karua kachiel kod ka okinde mamoko mabende ne gimolo godo e pinyno eko yaneno tam mar donjo e pinyno kendo nogomgi mano e lap ndeke no ero ma Entebbe mondo mi giduogi e pacho kaeri kaluwore kod kabura mabende koro ne gidhi yalo ka gidhi chung e lo migosi Kiza Besige mabende osebedi ka komaki kendo osebedi ka otwe kuom thuolo malach ka idonjone kod ka ketho mopogore opogore e pinyno kama oting'o kanyo nyaka mano mar temo mar loko loch mar pinyno. Mikai Martha Karua mabende noduogo e pacho kaeri bang' ka nosetame donjo
donjo e pinyno nowuok oko kendo omedo kwedo malich mokalo telo maricho mag jotelo go mag pinje mag Afrika to ahinya mano migosi Museveni ma bende en jatend piny mar Uganda. Kata kamano General Muhoozi nowuok oko kendo wacho kanyo ni en ema nogolo chik mane tamo jatelo no eko kaachiel koda ka okinde mamoko mane en godo donjo e pinyno. Ka Muhoozi koro to wacho kanyo ni jotelo duto mawuok e piny Kenya manie kweth makwedo piny owacho ok bi yienegi mar donjo e piny Uganda. Mago wechego mane wachi koda ka General Muhoozi ma bende koro to wacho ni jotelo go duto manie kweth makwedo piny owacho e pacho kaeri kata e piny Kenya ka ok obi yienegi mar donjo e piny Uganda, ka wacho kanyo ni gibiro mana donjo kono mar kelo chochni kaachiel koda ka koso arita kwe magisebedo ka gitimo e pacho kaeri. Omiyo jatelo no koro to yango kanyo ni ok wuongi ema notamore kata manotamo Mikai Martha Karua ne donjo e pinyno. Mago duto timore bang' ka moko kuom jotelo ma pacho kaeri nosewuok oko kendo nonyiso achaya ne tend pinyno ero mar Uganda kuom ne tamo Mikai Martha Karua mar dhi chung' koda ka migosi Kizza Besigye e sechego eko ma bende koro to en kama teka kendo omake kendo dine koda ka pinyno ero. E weche mamoko en ni odiochieng'no eko manyoro mano jaod burano eko ma Kuresoi North mano migosi Alfred Mutai ma bende yande nomaki koda ka obila bang' ka noterore kende en owuon e station obila mano mana Nakuru Central bang' kane imanye kotenore koda ka tulo mano muoche kind johera mage kaachiel koda ka johera mag Mikai Susan Kihika ma bende en gavana e kaunti no eko ma Nakuru. Giko to nowe thuolo koda ka bond mar omenda maromo shillings 100,000 kata bail ma en omenda ma aching' maromo kanyo shillings 50,000 nowe kanyo gi bond mar 100,000 kata bail mar 50,000 kama bang'e to miye chika mar neno ni kind ndalo 21 kind ndalo 21 oterore kende en owuon station obila mano 3 times a week e juma odhi didek e station obila kalore koda ka nonro ma pod itimo kotenore koda ka tulo makamano ma bende noweyo ka ji adek nohinyore. Mano bang' ka jatelo no ne otiyo koda ka magina mare ma bende koro to ochwedo godo moko kuom jogo eko ma bende ne koro to ne gin jokanyo kata johera mag Mikai Susan Kihika. Tulo makama eri nowuok e kind johera mag Mikai Susan Kihika koda ka johera go eko mag migosi Alfred Mutai ma bende koro to noweyo ka ji adek go ne ohinyore. Jatelo no nande omaki kendo dine kata kamano kano tere do odiochieng'no manyoro owe thuolo koda ka bond mar omenda maromo 100,000 kata bail mar omenda maromo kanyo 50,000. Bang'e to golne chika maneno ni oterore kende en owuon e nyim obila ka nonro matuta pod dhi nyime e wi tulo makamano. E weche mamoko bende en ni jopuonjre maromo 9 ma bende koro to gin achich e nek mar jopuonjre 16 mano wito ngimagi mano e kinde mach mano timore e skund nyirindo mong'ere kaka Utumishi Girls. Masira ma yando timore tarik 28 jopuonjre mamoko ma bende notony e masira makamano koro to yango ni en adiera makende ni jopuonjre go ne ni koda ka paro mar nego jowetegi. Omiyo koro to do ibiro donjnegi e doho kata ibiro yalgi ka itudogi koda ka ketho mar nek. Mago gin moko kuom wechego eko ma bende koro to wabiro bedo ka waluwo timore e pacho kaeri ka jotelo medo seyo malich mokalo piny owacho ma pacho ka kuom ne yie mondo mi gima kamano koro to timre e pacho ka. Maeri kaka ne jotelo loso. Son, we, the Kenyan Conference of Catholic Bishops, as your shepherds committed to safeguarding the dignity and protection of our people, express our grave concern regarding the proposed establishment of an Ebola quarantine and treatment facility at Laikipia Air Base, mainly for the American citizens. During the protests against the facility, the arrest of residents, and panic should Ebola break out in the area. The government should engage in genuine, transparent dialogue with religious leaders, civil society, with religious leaders, civil society, healthcare workers, and affected communities to explore all workers
and affected communities to explore alternative solutions that strengthen Kenya's own health infrastructure. Dakika osekalo kanyo 28 manotoka saa 5 mar odiochieng' odhi ywe matin ka waduogo wang'iyo wechego eko mamoko mabende pod dhi nyime pacho kaeri. Machiegni kembadi koro to kwedo ni gin koro ka winjruok makare kendo gitiyo makanyakla kaka jotelo goeko mabende koro ka winjruok makare kendo gitiyo makanyakla kaka jotelo goeko mabende koro to nie duono buch siasa mar ODM en kachiel koro ka Mikael Gladys Wanga kata ka obedo ni Laktar Raymond Omolo to en jatelo eko mabende koro to nie piny owacho. Migosi John Mbadi koro biro Migosi John Mbadi koro to wacho kanyo ni gwenge mamoko e pacho kaeri osechako ikore malich mokalo ne yiero mabiro biro e higa mar 2032. Kata kamano wacho kanyo ni gin kaka jokanyo mag ODM kendo jokanyo mag Luo Nyanza oningo beni koro to giriwore kanyakla kaka jotelo e pacho kaeri kendo gichako ng'iyo kaka gibiro ringo wechego eko mag siasa kochopo kanyo e higa mar 2027. Warito neno kanyo kaka ODM 2027. Warito neno kanyo kaka ODM biro dhi nyime koraka chenro magi sechego mabende gisekiro oko mano migo chenro magi sechego mabende gisekiro oko mano migosi Edwin Sifuna kaka jagoro margi maduong' mabende koro to ochayo gi malich mokuna kaka jagoro margi maduong' mabende koro to ochayo gi malich mokalo ka Edwin Sifuna ma noto menda but kaka ne okawo gi thuon lo moro mar lono eko mar NYS. Migosi Kalonzo Musyoka koro to wuok oko kendo kwedo malich mokalo ni oko makore e yo moro amora kodaka kuo mar lo makamano mano lono eko mar NYS. Inyalo paro kindego eko mabende scandal kata kuo e kambino eko kata duolno eko mar rowere matiegore pacho kaeri koro to ane otimo kachiena e pacho kaeri kendo weche ne lich ma okalo kalore kodaka kuo makamano mabende no makne dhano buora ka otingo kanyo masani en gavana e kaunti no ma Kirinyaga mano Mikael Anne Waiguru. Inyalo paro kanyo ni mane gima notingo Anne Waiguru malo e pacho kaeri. Migosi Kalonzo 2019 Pastor Boarding is listed as one of the petitioners because the land they're talking about, by the way, is right inside a land owned by many other people. So Kenyans must know it has nothing to do with NYS. NYS might be neighbors, but NYS themselves have written to say they have no interest in the matter. There's a specific finding by the court's High Court judge, which restrained anybody from talking about this type of thing because she made a finding. We are hearing this, but I think we must bring the matter to closure. We are hearing this, but I think we must bring the matter to closure. And as we do so, I want to challenge Mr. William Ruto to also respond to obvious allegations. Some of them are true because he was convicted of dispossessing the late Mzee Muteshi and actually ordered to pay, I think, a fine of 5 million shillings, right? And for land that he had taken from the late Muteshi. But from him next year, God willing, we will be very strict about audit of lifestyle, about audit of lifestyle of leaders who get elected into office, and within 5 years they are stolen into office, and within 5 years they are stolen from everybody. Mago matuichege sechegeki eni aweg ganyamburko mag matatu matingo jowuothe pacho kaeri koro to nyaka manie kweth makwedo piny owacho nosewacho kanyo ne oganda jopiny mondo mi kik nyuog oko ne ng'anyo makamano nitiere kaka koro to chochni nitiere kata giwacho kanyo ni piny owacho kokalo kuom kotiyo kod obila ma pacho ka kinchano mar tiyo marach koro ka obila e pacho kaeri mar chocho wechego eko mag ng'anyo makamano mago gin luoro mabende osewa diki ok ong'eyo kata mana chike ma pacho ka
seche mabende koro to owuondo jopiny ni en jal mosomo kendo en achiel kuom jogo eko mabende koro tiluongo ni ngire kata profesa jogo eko mabende koro tiluongo ni ngire kata profesa mano wechego manowacho kora ka migosi Rigathi Gachagua mawacho kanyo ni koro to kora ka migosi Rigathi Gachagua mawacho kanyo ni koro to okuodo wigi gin kaka jotelo go eko mabende wuok e gwenge eko mag Mount Kenya migosi Rigathi Gachagua koro to wacho kanyo ni migosi Kindiki Rangire Kithure Kindiki oduoko koro to wacho kanyo ni migosi Kindiki Rangire Kithure Kindiki oduokore piny malich mokalo ka koro sani koro to owuotho kanyo koda ka jating ndai e lo piny owacho mano. You are thinking like a standard one child and you are reading the constitution upside down. So take time. Yeah? I still have your number. I'll send you an abridged version of what the constitution says about the election of a president. Yeah? And the term limit for the president. Sindio? He's a brown ni buri si buri. Ni bonoko si bonoko. Ni aibu si aibu. You are embarrassing us. You know, even children, students are embarrassed by the kind of pronouncements you are making, trying to please William Ruto. Ogolo kanyo chika ne jogo duto mabende koro to biro geto mar chunge la rokombe mopogore mag siasa e pacho kaeri e yiero ma iga manyien mano iga mar 2027 mondo mi koro to oneni ogwetao kata o resign kapok ochopo tarik 9 mar dwe mar 2 iga manyien. Kapok ochopo tarik 9 dwe mar 2 iga manyien onego beni jogo duto bed ni tiyo tijego eko mag piny owacho kata itiyo tije mage ma bende koro to biro chung e laro kombe mopogore mag siasa e pacho kaeri ogolnegi chik mar noni gibi gigwetao kendo giweyo kombe go nono ponono ni gibiro chung e laro kom moro amora e pacho kaeri wichoko e yiero maduong' mabiro omigi chik mar noni kochopo tarik 9 dwe mar 2 iga manyien oyudo ka jogo duto matimo tije mopogore pacho ka ta nya mago matimo tije go eko mag piny owacho ma bende koro to dhi chung obed jatend migawo ma samoro biro chung e laro kom moro laro kom mar governor jogo matimo tije go eko mag piny owacho mabiro chung e kombe mopogore obi ogwetao kata o resign mano kapok ochopo kanyo tarik 9 dwe mar 2 mano iga mar 2027 seche nogo bende migosi Duale nochopo e nyim doho odiochieng'no eko manyoro nawacho ni kanyo nyoro ni migosi Aden Duale men jatend migawo mar thieth nogolne chik mar ne terore kende nyim doho eko kaluwore ni ne obuono kata ne ochayo chik kata ne ok ochiwo luor mowinjore ne doho bang' kane doho ogolo chik mane chungo gedo mar kar quarantine mag jopiny Amerika e pacho kaeri. Kamano jatelo no odiochieng' manyoro nochopo e nyim doho mano bang' kane osegolne chik kama bende nokwayo dono mondo mi koro to ng'adne ng'eto mamuol kano yie koda ka ketho mare e nyim dono eko nokwayo doho no mondo mi ne golne kanyo ng'eto mamuol kaluwore koda ka ketho mare mar ne rem tiyo koda ka dwach doho kata luwore koda ka chike go eko mapacho ka kinyalo paro kanyo ni bura no make doho koda ka Law Society of Kenya kachiel koda ka riwruoge mamoko makedo ne ratich oganda mane dwaro mondo mi koro to chungi gedo mar kar quarantine mar piny Amerika mano Laikipia kocha kata kamano piny owacho ne odhi nyime koda ka kar gedo makamano kendo piny owacho ne ok owinjo dwaro mar doho kata noluwore koda ka chike go mano golo koda ka doho mondo mi kuong winji bura no mawinji mane momiyo migosi Aden Duale nochopo e nyim doho odiochieng' manyoro kama koro to noyie kethone e nyim doho no mae koro to nyiso wanang'o wan kaka japiny nyiso ni jotendwa nyalo mana ketho chik kaka gidwaro ka doho monego beni koro to tayo chike mapacho kaeri kendo ka doho wacho ni gima kama kik timre kaeto gima kamano iweya matimre kendo jotendwa ketho chik magiyie nyaka nyim doho ni giketho chik omiyo okamor gi gima ne Aden Duale otimo noero kata matin an ka owuon okang'eyo ndamo mane mar chik mowinjo beni koro to ikawne
en kachiel koda ka piny owacho kachiel koda ka jogo duto mabende koro nogero kar quarantine eko mabende osekelo chochni mag arita kwe kachiel koda ka ng'anyo e pacho ka ng'anyo moseweyo ka jomoko wito ngimagi ng'anyo mabende koro to oseweyo ka jomoko dong koda ka hinyruok mopogore opogore. Wageno kanyo ni doho biro kawo chik e lwetgi kendo weche biro dhi makare kaluwore koda ka chike go eko ma pacho kari. Dakika neno kodong' mana machuok ka kende aromo kanyo saa auchiel mar odiochieng' chopa e giko mar bedo kodi e chiro ni eki mar chuny wach kama gie moko kuom weche go eko ma bende warango ni kanyo ka koda ka kocha kaka weche chalo e pacho kaeri. Wageno kanyo ni odiochieng'no makiny nobed kanyo odiochieng'no eko mamuol omiyo jogo mapod ni koda ka geno kata paro mar biro wuok oko odiochieng' makiny ne ng'anyo makamago mag rowere mag Gen Z e pacho ka mitimo godo rapar ne jogo manowito ngimagi. Wageno kanyo ni wetego eko mag njore ma wasebedo kwaneno kinde ka kinde mobagi ng'anyo e pacho kaeri tiyudo ka jomoko riwore koda ka jong'anyo kweth mag njore machako kwalo ji gichako mecho gituro dukni ji kendo gikelo chochni mag arita kwe. Wageno kanyo ni ok notimre odiochieng'no makiny gino mabende biro miyo obila ti koda ka teko mathoth kendo kaeto kaya tiyudo ni jomoko wito ngimagi. Wageno kanyo ni kwe makende dhi bedo e pacho kaeri odiochieng'no eko makiny. Kata kamano waluwo ni magi kachiel koda mamoko mathoth med mana kete wang' jowi mari mar Kala TV koromo kanyo saa 7 saa 10 ma midhiambo weche manyien yudo madimba idhi keni kanyo koda jalendo mari mano Joash Odhiambo Mitura. Makmana ni kochopo kanyo bende ang' saa 1 mar otieno saa 3 mar otieno bende biro yudo wechegi kachiel koda kama moko mathoth ka bende reporters magwa ni e counties wa mopogore opogore ka koda ka kocha kendo gidhi nyime koda ka rango nini to gweng' chalo nade pile ka pile chenro chalo nade gin mage matimore kama intiere kata e alwora mari kachiel weche gi eki ikelo ni mana kokalo wang' jowi mari mar Kala TV. Med mana kete ka nikech ma e odwa. Nyinga en Brenda Agenyo.